wachno mano mar procurement. Kata kamano do no wacho ni kaluore kod chika iwacho kanyo ni kaluore kod section 77(1) of the Public Procurement and Disposal Act. Iwacho ni submissions mag tender documents nyaka oket kanyo in writing, either in writing kata in electronic. Kata kamano ko chung chenro mar no chuno ni oko chuno e yor mbui kata in korka kori ineno ka mano bo kelo dok chien e kedo kod weche go mag mibadhi kose ing'eyo gima nyaka winjre. Kenya ni Kenya man gi chik to mana kaka gwando wache kwa kila process to nyaka beda process that is within the law. President samanyoro wuoyo Kenya compare president wacho no mibadhi ng'eny iyo mancho atimo procurement emo miyo gidwa dhi filing. Minister won wacho mano to mana ibro nwango no onge memo ma minister no ndiko ne ji for an opinion. Onge memo ma minister no ndiko ne solicitor general for an opinion mondo gi sum paro. Yes. Tibro nwango minister odhi to wuoyo go president to gin gi make deal gi to gidhi gi wacho to nikech do woto nigi katiba sama gidhire to nyaka girang katiba. Koro gima president onego rang, where is leadership? Gima koro gini keloga mado question ga en ga leadership. Idea bear to leadership to mekanye. Again, who is managing this platform? Iwinja. Nikeche why you work you okuyu teach telecom to namakopin. Instead of working nicely mondo wadu okay mondo we manage that software sani wadi back numa wadu watimugi kwa in electronic manner mondo wa build back. Nikegi mathako Kenya kani jo izana ngisi gaja timnondo eni Jowa mariek oriembi tich mabal ememi wa problem okoka kegine magin knowledge magi interfere even in those areas mwantiego and mane umi okuong'eny. That one I can tell you for sure. Koro kapo kwa manage is always good mundi manage flock. Mane umi odhiang kada diel mineno mutu eno kote nga diel ma ja hodhodoma emo mitu ene okot mako okot choy unwanko yiwak mabor tinwango kamo inwango ne odonjo dom ngato emo mitu ene go okot. Gigi wan go within our perimeters to reasoning kod yo tamowa omiyo kae tadwa na pogora matunga wacho eno wuoyo na proactive way, which is good. It's good to think well for your government, but does that government mitigate the measures? Keka minister my policy ma minister ku president onge memo angeno onge memo to the AG to AG okunya kwayo gi memo gine mone ogidire AG. Minister actually manone go sell that idea to the AG and Solicitor General to get develop to girang be chiko yien wagini. Two, cartels muwego who now cannot one man be wanyalo blame serikali ngine magiwen kara cartels udhi court. Because why do they bring chike moko ma very weak ma cartels you don't go chance ma go court to block them? Either way this thing one kwado bedo mpicha bisidi migwe koni go koni. One go jotelo makadwa timo gimoro nyaka gitim gimoro in a more legal process. Manaka be gibro punjo bunge cho now even to debate. Bunge go pingon ke poginge ke gima yi filing yen. Ke mungu kuom gibende are meeting these things for the first time. Enaka kinen election chando akani minu ankani ndo waketo. No what deal with platforms. To ntie areas mokoma kada Safaricom ni maongi. Airtel elementi. So we don't use them. So gigi jo Kenya kwadwa timo gimoro the minister concerned gini be okone wabile me president badi manchu chako gini how far did he work with this thing within authorities mar concerned manenya lumio gini be in a legal way. Now it is a challenge kendo gini okena defeat ena na challenge ni gini tukele maber but make this idea 1 2 3 Nikijadier is kirango gigi. Where is the proof? What a proof magini nekanye. Karaka kuri wajonere any filing here wadware. What a proof maren kanye. We must have our own body that is managing this. Let's bring back telecom.
mondo waber gi experts mwanyalo question magda ko keto agwanda gundu wanyalo sake tomorrow tini dwa keto gimoro ma ngama manage gino bendi ni me obro penyi to ni puonja ibro duoke nango. So this thing nyocha wadwa timina hari because of mirema mangeny nukuo ngenya ngotimore. No, koto me what time to go and sober up as a country. Let's go and sober up waket giko in moko in a good prospect mondo wane Kenya ma better tomorrow. To nyoma pingo igo beno ngenu mondo minister chak paro nun jokwe. That's why people are overreacting with this thing. Nikech wuono wacho jogi kwelo to mak be okumake gi. Koro gikwaro gango. You don't waste our time as a country. Omiyo gigi odhi olos maber, koto miwa good way, let us think. Matongane ngamo somo computer maber, adwa no bikobi opuonjwa gigi. Oai weche nego kuno. Oduoka. Wayere mondo gini magipuonjwa gigi mondo los gini ma proper. Wacho kanyo makare ya kwa dhi kwa tieko twak maro kinyi makawuono.